climate works nitiere, weche ma kaka affordable housing nitiere kuonde ma ji tiye. To ng'eny gidwaro mayot. Gidwaro mayot nikech sama iting'e apiko nino kokwala apiko nino. To dhi use ka spare. Koro gol engine ous kando, brake ous kando, gik moko ous kando. So nyithindo mang'eny dwaro mayot. Hapa ni weche mag arita kwe, wan kaka oganda nyaka wadogi chien mondo wagoe mbaka. To chakore mana gi dala. Nikech ng'ato ok bi wuok Kabondo kata Misambi to dhi kwelo Sondu. En ni nyako tudre gi ng'ato mani Sondu kanyo. Mong'e dalano. So kuome temo henya hinyagi. Gin jogweng' ema tudore gi joma oko to biro kwelo. So kwa nyalo bedo gi mbaka mochakore achake dala maka nyithindo nitie dala marowere to nyaka wang'e ni gin kanye. Udhiambo kodhiambo. Nikech nyathi madwa wuok dhi cherore tok saa 2 saa 3 otieno odhi kanye. To in kaka janyuol, in kaka ng'amodak kode, penje ni seche mowuok gi to dhi kure. To kata kapo nosedhi e Simbane kucha, bedie ni ng'e ni sama en e Simbane no en kanyo. To kata kowuok to wach ni no dhi kanyo, to kata ka en gi simu to gone simu ni mionge mwalo kani in kanyo. Bro konyo. Kamano. Atiro mana kamiwe eno. Janyuol in bede ka kamoro jo gweng' wacho ni nyathino nitie kido moro marach ma oseng'iso. Nyingi rach e gweng'. To yeya weche moko mag ywarruok mag gweng' ka dipono siem nyathi ng'ato to wacho ni ohangne. To nyathini jakuo. Maji ong'eyo. Maji ong'eyo. We sirikal odil kode kaka jaji dwaro. No rama ni ok gidwa nyathina. Yes. Koro ibiro ramo kamano chieng' machielo.